Nina Malonza kende mudong oko e list no. An kuma ang'iego aneno ni wik mokalo ne wan ka kendo ne wawacho wach mar puotho madhi nyime kuom jotend migepe. To wang'eyo ni ng'eny gigi gin siasa. Kata obedo ni ei chike kata pend chike nitie ma dwaro ni mondo tim piedho abila manyo gitimo. But ok gitime kaka, according to us, ok gitime ni en gima oketne chik. Gitime kisiasa manyiso ni kweth mar joma ng'eny man kacha biro gi agenda moro e obwongo gi ni jok ma oyier nikech oyier gi ker matiyo to mano ni korgi nyaka kalte. Omiyo kata kanyo ineno kabind puotho manyo dhi nyime, iyudo ka jakom mar duol mane tayo pietho no, ineno ka seche moko nitie ma chunye tere ni mondo kony jogi okal piny. Mano kiwacho ni jakom mano speak